Godo mbui mar oganda duche manyoro kana yaw nanno ka seyo nitiere ka bende jomoko neno ni mago gin ketho ma samoro nyalo miyo ng'ato bed deported lakini matinde inene yo machal nade. Erokamano. Donald Trump kanodonjo e telo ling'any mar ariyo nikech ne wasegeno sebet higni 4 mokwongo. Ne owacho gimoro ni America First. Ma adwa medo mana kama ne wadwa Juma wacho ni ne omor kane Trump tiyo sei kod kirwa Dr. William Ruto. To kik wiwa wil ni Trump nowacho ni America emokwongo. Masama itiyo sei no wan wabiro chien. America interest e namba 1. Ma kaka jo Kenya nyaka wang'e ni to samu tiyo sei ni ang'o benefit mane mwadhi yudo. To en mar higni 5 gi ang'o ma Trump target. Wabed joma ong'eyo gima timore. Our interest ne Trump ongego. Emomiyo bang' ndalo 3 bang' kiketo sei ka gin gi ker marwa to jogi obedo deported gi cases moko tiwacho ni ang'o ma gitimo maduong'. Ka giduogo Kenya kae nikech ok ang'eyo ni nosetwegi kocha koso kidwa bi yalgi ka mondo twegi ka gi chike ma Kenya nikech kocha be nitie chike. Nikech cases moko to nonego bed ni gin joma osetwe kata ni e doho. Mano namba 1. Wang'eyo ni list no duong' ma jo Kenya masani oseiki mane list mage mano wach ni maricho zaidi. Nitiere jo Kenya 1,200 monego bed deported. Ka wang'iyo gigi samotimore ker nonego oyud bede ni nigi clue kapok nyodhi US. To kuom jogi ang'o manyo wache gi President Trump mondo benefit Kenya nikech remittance ma jogi kelo back en pesa makonyo economy marwa. To samo duogi kaka criminal giduogo tiyo tich mane. Wamedo namba mag jokuoge, wamedo namba mag jogo madhiro rotichi joma miyo gi nyithindo, wamedo namba mag jok madhiri medara komer. An kokora gine timore nikech wach mane policy ma Trump mowacho ni number 1 en America. Sei mano chiw mar healthcare. The interest in America. To kendo wang'i gi umiono kete. Wang'eyo ni ka Trump nodonjo interest ne en kalibamba. To gimancho timore 29 bang' yiero ma Tanzania nyicho miyo giloko pachgi giwacho ni wadog wamako osiep gi jo Kenya. Gimotimore Tanzania ni nitie chilo dho ni en kama ne wadwa kete beswa wadog gi Kenya. To wasign negi gini mondo wayuagigo. Kata ka nyineno sama nyigo signature go ker wanyo luongi to en nyoko luonge man macha was a carrot mane bedo dangle. The interest is bigger. Interest gini DRC to Kenya Rwanda. Koche ma interest gini tie Rwanda koche ma interest gini tie. To Kenya being strategic giwacho ni ok nyal bypass Kenya. Kora ng'o mwadwa luongo go kergi mondo jopinyo ne ni mano biro timo. Actually behind the scene their interest in Kenya. Kenya is going to be used as a conduit to serve their interest. Actually jaten piny Kenya nochopo kanyo kaka janeno. Ki weche health gi. Wan kata bunge onge kamwana no representative magwa mag National Parliament. Onge kamwana no kagi discuss weche mag health mane Trump design with the president. Senate onge kamo discuss. Jopiny onge kamo ng'eyo ni jogi osign gima gi sign ang'o. Inyiso wa kose timore kata ka timore. Luor makende mano nego mi our president. Ka nyogi dhi America. Nyo waneno kako oketgi. Oketgi ka nyithi school to president of America okawa our president. He is our president, our pride. Oketgi ka nyithi school e class ti siebonegi ni in Onyango okitimo kama dhi bet yien. In okitimo kama ti sign ka. Macha nok luor monego miwa president. Macha nyiso wa ni nitie kamoro ma America oketowa nikech gin super power. To okonego bed ni wabed to that level ka koro kuma nyogi ne gi interest osetamogi koro giduogo irwa. Onego wabed gi nyadhi gi sunga kaka jo Kenya ni mati wacho kama to mato kadhi timo. Emomiyo seche moko yie gi Ramaphosa of South Africa. En owacho ni mato pinya ok dhi timo mondo wabed e table wa reason kaka dhano kaka oganda ma bende ni